Opakru dikwara mugiro kama na kum donji chenro mar duol Ramogi TV ka une wang sawa brogo mbaka e kidienje ariyo mokwongo wachni weche mosebedo katimore pacho ka endi kasto mar ariyo wadhi wuoyo gi welo modhial mabro biro e studio ka endi chenro mar duol Professor Collins Odote men jalony e weche mag telo to gi Ndong Evans Ndong en okil mar chike wadhi go kod mbaka e ikruok mar duol mar madhi tayo yiero pacho ka mar IEBC commissioners no se puodhi mosedonje office to koro chenro mane magin go seche makoro jopiny moko bende jo telo moko wacho ni ka ombulu ok oromo ne jatend piny to gibro kwale to nyicha bende gikwayo budget mar billion makadho mana 40 poko megi billion gote lony manyasani magitiyo godo bende giwacho ni sane koro rumo gidhi timo nang'o mondo mi jopiny obed gi yie ni IEBC dhi tiyo makare mane mbaka maungno go e chenro mar duol kidieny mar ariyo wantiere ka gi Belinda Phillips yarke makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go osenego ji 4 ji 8 nyocha tho kok wang'eyo ni en tuo mane en tuo ma dend ng'ato kuot ka gima macho wang'e nikech kaka wan gi nyithindo koro ok wang'e ni next bro bedo ng'awa ji 4 otho kama moko ochwal e hospital bang' muoch mar tuo magunde poko yangi e gweng' machani Mombasa jolweny 3 mag Kenya otho bang' nyamburko margi nyono biruti e kaunti ma Lamu. This new innovation ensures that once you get the jab, you are protected for 6 months. Kenya en achiel kuom pinje 9 ma jopiny dhi chako yudo thieth e yor sandan ma ichwoyo mondo ga landruok mar ayaki. Pero kama ndwer winjo pachi aria deka auchiel no wachaka ni weche mag thieth ni jodak e gwenge ma Migadini Changamwe mani Mombasa nigi luoro kaluoro gi tuo mag ywak ni osieko e gweng'no kendo osekelo tho mar ji 4 e thuolo mar juma achiel kende. Giwacho ni ringre ji 2 nyokwanye utegi e odiechieng' manyoro ka ringre machielo bende nokwanyo kinyi ma kawuono. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Kardak makipevu matangini e od bura ma Changamwe Mombasa. Kae ne wayudo ka lit kod kuyo kwako jodak ma alworani kaluwore gi tho mag ji 4 e wi tuo mapok giyango maler. Ringre achiel ne wayudo ka igolo e ot okinyi ma kawuono kama moko 2 bende ne oyudi odiechieng' manyoro kendo ne ochwale kar kano ringre ma Coast General Mombasa. osenego ji 4 ji 8 nyocha tho kok wang'eyo ni en tuo mane en tuo ma dend ng'ato kuot ka gima macho wang'e kwanyalo kwanyo ji e ot kotho ng'ato achiel nyobwogowa kanyo wayudo kokuot ahinya ma kata koro kaka ting'e onge na kulingana vifo vya watu vielewe ni vifo vya aina gani maana watu wanafura wana malengelenge kama wamechomeka hasa hapo tunashindwa kuelewa. En gino magikoni koro kelo buok ne jodak ma alworano ka koro ywak margi en apisas mag thieth mondo mi ochop kanyo kendo tim nonro mar yango gima dhi nyime. Jok manyotho nyoro kineno dhano to dhano chalo gi liech. Dhano nyo kuot miparo no wang'e gi pi. To motho kawuono bendo kuota kamano koro kwang'e ni en tuo mane. Ng'at achiel nyotho kane gi sindan e lwete mane waparo ni koso yath mano chwoe marach to ng'at machielo to notho kokuot kamano koro en gima owuok makta ji 2 bende oseteri osiptal. Okwane ka alimantie kae ber nikech luoro osedonjonwa ma kata na wuona seluor nikech kaka wan gi nyithindo koro ok wang'e ni next bro bedo ng'awa koro wakwayo ni mondo konywa gi dakteche mondo obi opimwa kae mondo ng'i tang'o monego ji e kor gweng' ma wantie kae niendi. Gima mako dhogi en kaka jogo duto tho moluwore kod ranyisi maket ka giduto bende kwanyogi mana e udi manie gweng' achiel nogono. So tukamchukua kapelekwa Makadara, polisi wakaja wakampeleka. Baada kama masaa 2 hivi pia tukapata habari tena kuna mwingine pia yuko kwa nyumba sababu harufu ndio inafanya watu wanajua. Tukaenda tena tukachukua polisi tukaja pia huyo tukamchukua tukampeleka kwa nyumba. Sasa asubuhi tena pia tumepigiwa simu tena kuna mwingine pia amefariki kwa nyumba. Sasa twashangaa ni nini ambayo imetokea hapa kwetu Matangini. Na serikali kuu
mtusaidie tujue ni shida gani inaendelea hapa Matangini, sababu watu sasa hivi wako na taharuki, mtu ajui kama leo ikitoka huyu kesho itakuwa nani. So tunaomba kama watu wa health waje wafanye research yao hapa, tujue ni mrupuko gani wa ugonjwa umeanza hapa eneo letu la Chana. Apisa za migao mar thieth e kaunti ma Mombasa koni gisechako timo nonro bang' kawo nyinyo mag jogo mane owito ngimagi mar yango gimane okelo tho ma kamago. En nonro ma bende gikoni gidwa timo ne moko kuom jotuo mikoni oseringo odhi e ute thieth. Mtu anafura kama vile miguu inakuwa kama ya ndovu. Ukiangalia upande mwingine ana malengelenge, paka washindo utamshika vipi? Kama jana tumetoa wawili hapa eneo la Matangini hapa. Mmoja ulikuwa ukimshika hivi tu anamomonyoka kama vile biskuti. Na sasa tunavyoongea kuna mama ameenda Makadara kubwa, amefura, miguu imefura kama ya ndovu, alafu ana malengelenge. Hatujui ni mkurupuko gani ugonjwa umetokea. So sisi tunaomba msaada. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Sirikal oyango ni maromo ji 42 ne owito ngimagi e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo kod tarik 7 dweni ka ji 600 to ne oyudo hinyruok. Bende sirikal olero ni maromo ji 50 sani timonegi nonro kitudogi kod siro ng'anyo kod chwalo tulo pacho ka. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E twak mare kod ute mag fwambe boma Nairobi, jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen oyango ni maromo ji 42 ne owito ngimagi e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo kod tarik 7 mar dweni. Kata kamano, kokalo kuom duol makelo ne ratich oganda pacho ka e KNCHR, to olero ni maromo ji 59 ne owito ngimagi e ng'anyo ma tarik 25 kod tarik 7. In this chaos, 42 Kenyans regrettably lost their lives and close to 600 were injured. Sirikal bende oyango ni maromo ji 600 ne oyudo hinyruok e kinde ng'anyo ma tarik 25 kod tarik 7, ka kuom ji 600 go maromo ji 496 ne gin obila. Out of these injuries, 496 were law enforcement officers. This is unacceptable. One life lost is one too many. Jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen bende oyango ni bad migao mar obila marango njore ma pacho ka e TPU nono maromo ji 50 mosemaki moting'o achije ma itudo kod siro ng'anyo e yor pesa, cholo rowere kod loso kaka ng'anyogo timore pacho ka. Murkomen wacho ni kuom achijego oting'o ji ma ok gin jo Kenya manie pacho ka. Close to 1,500 people have been arrested countrywide and are facing various charges, including terrorism, murder. Of these, 50 individuals are currently under investigation by various crimes investigation units. E lipodno, sirikal oyango ni maromo buche 71 bende nono kod obila mag ATPU e kod achije ma ichan tud kod njore makoch e doho. Okoni kweth mag jonjore ne geta apise mag sirikal e kod apise mag arita kwe pacho ka. While 71 cases are being handled by the anti-terrorism police unit for offenses related to acts of terrorism. Sirikal oyango ni jonjore ne omonjo a supermarket e kaka Marketias kod Naivas, Nakuru e kendo Temach, Ruiru e kaunti ma Kiambu, supermarket mar Quickmart to kod Carrefour ne oyake, Naivas ma Nyeri, Naivas ma Nairobi, Ketias ma Eldoret kod Mogonas ma Meru bende jonjore ne ogeto e kendo ketho kamagi duto achijego osedinegi kod obila. Goons broke into Ketia supermarket and stole goods worth millions of shillings, and 12 suspects were arrested and arraigned. Migao mar arita kwe bende omako chung' motegno ni onge kweth moro amora mar obila ma sirikal oketo mondo oneg jo Kenya. It would be unconstitutional and illegal to establish a squad anywhere in Kenya to kill people. Jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen oluwo ni tich abich mar jumane odhi golo wach obro bedo mise kako bilo winjo be ni tiyo kod magina matimore kinde ma kweth maketo sirikal tesre to wuok tu musuo kod sirikal kanyakla kod jatend piny ewi wach tiyo kod magina e goyo tieg jong'anyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jolweny adek mag Kenya otho bang' nyamburko margi nyono miruti motegi e bwo lowo e gweng' ma Bada manie kaunti ma Lamu.
Jalup Commissioner Malamu East George Kubai oyango monjno mokelo hinyruok mar jolweny mamoko 7. Oyango ni jolweny go ne kowo jowetegi e gweng' ma Sankuri ka giwuok Kiunga. Tema nyamburko margi nonyono muruti manomuoch kuomgi. Jolweny manoyudo hinyruok ochwalo hospital e kinde ma pedha kod nonro to dhi nyime. Kwa kanyo ni migao mar omenda yangore ni osekwa mondo mi ogol omenda maromo bilion 1.3 mar konyo kawo ting' mar ik kod thieth mar jogo manowito ngimagi kod mago manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar Sabasaba. Maendi oyangi gi riwruok mar marango lokruoge mowinjo tim ne obila kata Police Reforms Working Group mosebedo ka timo nonro e wi ng'anyono. Gidwaro ni duol mar IPOA bendo tim nonro e wi obila manotiyo marach kendo tiyo gi teko mathoth e kinde ng'anyono kendo gichiw nyaka report. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. En juma chiel nyaka ne bag ng'anyo mar Sabasaba e pacho kae. Ng'anyo mar riwruok ma kedo ne oganda oyango ni ne olal gi ngima oganda maromo 38 kama oting'o mine 4 gi nyithindo 2. Moko kuom jogi ne magino mako kata obedo ni ne gionge e ng'anyono. Riwruok mosebedo karango lokruoge munjo tim e migao mar obila, the Police Reforms Working Group Kenya osebedo katimo nonro e wi ng'anyono kama ne gitwake gi joneno mane nitiere kuonde mane obila rakore gi jopiny. A fact-finding mission that we undertook to Kajiado County, which was of course one of the areas in which the highest number of fatalities. And just to mention the 38 deaths that have been recorded by the Kenya National Commission on Human Rights essentially tell us that this was the most deadliest protest, I think, in the last year or so. It is over half the number of people who died in protests in 2024. So 38 is a very high number. Giango ni kwetho bila moro mane okorwako lepo bila kendo ne tiyo gi nyamburko ma onge namba na ochwado ganda gi magina e kuonde dak Mangong, Kajiado, Rongai, Kitengela kod Kiserian e Kabange. Nyamburko mag ambulance mane one kaluwo nyamburko mag Subaru go no biro tingo gi kachich koro nitie ni ne gitiyo kanyakla. Gidwaro mondo mi duol mar IPOA otim nonro kendo chiw report makare ne oganda. IPOA should urgently conclude investigations into the 38 documented deaths, over 500 injuries and other abuses, and should publicly share its findings and also preserve evidence and move very quickly to intervene to preserve evidence in places where killings and severe injuries have been reported. Riwruogno osekit buche moko ma odonjne godo moko kuom jogo mane omaki kaluwore gi ng'anyono machalo kaka njore ka bende gikwayo doho mondo mi kik geng'ne achijego kapok oyudgi ketho moro amora kendo kik tuongi rambun. 31 of the protesters were charged with terrorism charges. Contrary to Section 118 of the Criminal Procedure Act and Section 180 of the Evidence Act, and destruction of property riotously contrary to Section 253B. What this means essentially is that the charges of terrorism are not backed by evidence in the charge sheets. This is the concern that we have. Giseo josiasa kuom golo weche moko ne obila kanyisogi kaka unjo girakra gi jong'anyo ka giwacho ni obila ni kod chike gi marito gi giwegi ka bende gidwaro mondo mi od bura orido kenge mag rito ngima oganda. The orders to shoot to kill, the orders to shoot to maim by the President, the Interior Cabinet Secretary and also the National Defense Committee chairperson were all unlawful commands. They are unlawful because the National Police Service is an independent agency. It is governed not by the instructions of the executive or parliament. They are governed by their own National Service Act. Bende gidwaro mondo mi sirikal okaw ting' mar ik mar jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyogo kendo ochul nengo thieth ne jogo manoyudo hinyruok mathoth gi pod nitiere kuonde thieth. In the wake of these events, the National Treasury has reportedly been asked to release Kenya shillings 1.3 billion to settle outstanding bills owed to private mortuaries following a sharp increase in unclaimed bodies during this period. Riwruogno oseo piny owacho kuom rem keto pek mowinjore ne arita mar oganda to kar mano gisebedo ka gitiyo gi obila marach mar monjo oganda e kinde mag ng'anyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.
Piny owacho kete nyong'ong kuom nende omenda maheo bilion 100 mag siro chenro mag somo ne sikunde mag primary kod secondary mag piny owacho kind higa mar 2020 nyaka 2024. Ripot mar janon buge sirikal miluongo ni Nancy Gathungu bende yango ni sikunde 6 mag Miriambo ne yudo omenda mag tayo somo maromo milion 880 e thuolono, kata doko ni ne gionge. Jafwambo marwa Chris Owino nigi ler mar wachni. E ripot mare, janon buge maduong' mar sirikal oketo migawo mar somo e turubim kuom moke omenda mag skunde mag piny owacho maromo bilion 117 e kind higa mar 2020 kod higa mar 2024. Give you the chance to take the committee through. E nyim komiti mar od bura mochung' ne ng'iyo ka sirikal tiyo gi omenda jopiny, Director mar nono buge sirikal Justus Okumu oyango ni kuom omenda makamano bilion 71 ne en mar skunde sekondar, bilion 31 ne en mar skunde mag junior sekondar, kaachiel kod bilion 14 mag skunde primar. There is Kenya shillings 31,981,877,799 for junior secondary, as detailed also in Annexure 4. And Kenya shillings 14,048,116,230 for primary schools. Nyong'ong mar Nancy Gathungu odhi nyime kod luoko lewni mochido mag sirikal e nyim jopiny bang' lero ni omenda maromo milion 889 ne ochwal ne skunde manyawawa maromo 6 e pacho kae. 6 schools that received capitation amounting to 889,348 had ceased operations but received the capitation. Jakom komiti mar Pak Tindi Mwale kod jokanyo mag komitino onyiso apisi mar Auditor General mondo ket nyinge mag skunde makamago oyanga ne jopiny. I would really wish that you table for us to do a comparison so that we are able to establish which schools are these that don't appear in NEMIS and still get the capitation, even amounting to 11 million. The way you have stated, we have one, you are stating around 800,000. We would like you to give us the annexes so that we are able to cross-check. I hope the schedule, as you said, will give us the names of the ghost schools, and there will be audit trail to trail it to the exact person who pressed the button to disburse the funds and where the funds ended. And that must be a very heartless Kenyan who should not deserve to roam the roads and the streets. E fweny machielo, Auditor General wacho ni skunde mamoko maromo 71 ne oyudo omenda maromo milion 55 kata odoko ne giyudore e counties mopogore kod mago manie buge mag migawo mar somo. The audit established that some schools which received capitation were classified in NEMIS as appearing in counties and sub-counties which differed in the records maintained by either TSC, NEC and KEPSEA. E komachielo, skunde 13 bende ne sirikal omiyo pok mar omenda maromo milion 11 kata odoko ni nyinge mag jopuonjre maggi ok chal kod mago manie rejista mar migawo mar somo mong'ere kaka NEMIS. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Maheo jopuonjre 400,000 nyalo biro rem donje kuonde tiegruok mamalo kaluwore kod achiedh nade mar nok mar omenda masani koro nuro duol 2 mochung' ne chiwo omenda mag somo ne jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo miluongo ni HELB kod University Fund. Kane giloso kod komiti mar od bura mochung' ne chenro mag somo, jata tije mar HELB Geoffrey Monari olero ni gin kod rem mar siling bilion 36.1 e iko omenda mar 2025 nyaka 2026. Simfroso Kinda nigi ler mar wach. Odong' mana dwe achiel kende to jopuonjre manotimo penj mar klas 12 higa mokalo chako donje kuonde tiegruok mamalo. Rumbi mar mudho pod okwako chenro mar sir monego giyudi kowuok kuom sirikal kalore kod achiedh nade maka kod kacha. Masani okwako duol 2 madito mochung' ne siro somo e kuonde tiegruok mamalo, mano HELB kaachiel kod University Fund. Kalore kod HELB, jopuonjre ma kwan gi 400,000 nyalo biro rem dhi mbele kod sombgi kalore kod rem mar omenda maromo bilion 36 e iko omenda mar 2025-26. Jaratije mar HELB Geoffrey Monari omedo ni kata mana jopuonjre 163,489 masani ni e igi mar 2 pok ochunegi omenda mar somo kalore kod rem mar omenda maromo silings bilion 13.7. We got upkeep. Yes, and tuition for first semester. But second semester there is no money. So everyone got the money. But the previous year, 2023-24, we actually financed all the students. So the person suffering actually is the institution.
the universities and the TVET colleges. Monari manenie nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo wacho ni nok mar omenda biro kalure kod ji moya 293 mano ka hola mar HELB to tamore duoko. These students are not repaying because, number one, a study we did with the British Council indicated that a graduate in Kenya takes up to 5 years to get employed properly. Number two, even after employment, there is underemployment. There are many graduates who are employed by schools as BOM, and they earn 6,000. So when somebody earns about 6,000, then recoveries become a challenge. Helbedo se omenda ma ioro moleo kod kwan mamalo mar jopuonjre ma ikawo higa ka higa ma ok romre kod omenda ma ichiwo negi. Prioritize HELB capitation in the supplementary budget. Urgently address the current funding deficit and provide additional resources. Komachielo duol mar University Fund chenro mage la kalore kod achiedh nade mamone tiyo tijege kaka owinjore. We have had a deficit of about 9 billion. And so indicatively, we've had challenges in terms of support to universities. The desire is to grow the staff establishment so that we're able to deliver on our mandate fully. By the time we got an approval from the public service in terms of our organization structure, when we were ready to progress with SRC, and I think we were ready with the letter, we had a challenge because there was the issue of the merger that came up. And so many of these activities have actually stalled. Bedoni bura mar lai manyien mar siro som jopuonjre poko rume do mar apil, kod nok mar omenda manoro duol ariyo ma siro som jopuonjre mbalariany, wan mar jopuonjre madonje kuonde tiegruok mamalo, koro dhi medo duono gima koro keto piny Kenya kamarach, kalure kod kwan mamedre mar rowere majuang'o somo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Baso di yumro machuo kudu bang daka matin taneno kantire jomose orote magi kaendi Violet Juma kani Kisumu gwacho ni gineno chenro mar duol e kinde magin gi lit ewi tho mar kwargi jaduong' Alex Ochieng mar Masogo Nyang'oma. Otimo mos ahinya ne Violet Juma kuom wito jaduong' injinia mar jagedo Fred Akelo nyakwar nyapi kani kadongo kanyo ka bondo manothuru gi Ken Muga jachungu wache kamana ahinya injinia wa neno kineno Ramogi Maduoko niro kamano maduong' atend machielo bende ntiere kaendi Collins Obuon mae wacho ni umbi jataya maendi Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima aneno Ramogi TV kana lego yogo waneni maler wasiro wan kaka chokora twak mababa oluongo kendo chokora nyaka kete iye kanyo imoso na majority leader ma Kisumu Honorable Ken Oko. Ramogi TV imure ma sirikal koro lando ni jopiny 42 ne otho e ng'anyo ni. Tudong sirikal ema ne negogi. Anyuola ma joge gi ne onegi obila mondo mi ratechgi. Mano Fred Osuru. Machielo kendo Ramogi TV ma Evans Oyuga Wasonga Wood Konge antiere kod Rosemary Oyuga kod Elida Sida Minna Koth ma Flamingo kod Morris Ajuanga Kuku Jabwaja. Erokamano ahinya. Nemogatiro bini kare goyo tiend jong'anyo gi bunde ni ene chik mane kosokoro idhi gol nyaka chik ni mondo gol lew jong'anyo ma Bishop Isaac Wood Halwatch kanisakwa Nyaguda jonisimano sakwa Bondo. Ramogi TV ma endi jamta Wood Awasi Boda umbijane ni chenro mar duol Awasi Boda kapacho. Erokamano ahinya jamta ino matiro kendo ni kaka pile waneno Ramogi TV kendo ler waneno habari ka wano Daily Gardens Kisumu moko beleti yawa mach manego ji kamano lit ndi. Anyway aoro mos ne Honorable Rose Nyamunga kaso gi maendi John Onyango from Whitty Foundation CBO. Bas wadugo bang daka moko matin kikidhi mabor ahinya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech
kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kik bai. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Tuhudhurie horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi, wen kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano ng'iso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. En chieng' nyombo mar niti. Takia nang'o momiyo Nyasaye iyo wang' koda. Sani ber ka antie nyombono, to antie mtoka mar polis. Nyithinda ma ananyuolo, gin ok gidwa kata nena. Nyithindo onge richo moro amora kae. Ng'ama jaricho kae en in. Adwa wacho ni gimoro malong'o kae. E ngimani in kik ibed gi yie kuom ng'ato. Kata ka bed ni en jaodi, kata mana watni moro. Kawuono ni anakuongi pari nit. Mana kaka jaoda kawuono ni en wasa ni en obiro weya kenda. Kamani kaka jaodi mara jivno dhi weyi kendi. Morwaki kendo ni Kenya koro nie lai mar pinje 9 mag Afrika mabiro chako chiwo yath mar sindan ne ji maonge kod ayaki mondo konygi e geng'o gamo tuono. Maendi en thieth ma oyangi kod riwruok mar thieth e piny mangima mabiro kelo lokruok maduong' e thieth mar ayaki. Yadhno ibiro chiw e yor sandan mar dweche 6 ma ikawo diriyo higa. Kaka Judith Omondi leronwa, migawo mar thieth oseyango ni gitimo ikruok mar chako chiwo yadhno ma nengone tek chakre dwe mar 6 higa manyien. Ne en midhiero ma e higni mag 90 ne okelo liet e piny mangima ka e pachoka, to counties ma kaluo ahinya to ne oluom kendo oganda ne owito ngimagi e yo mane ocha kaluwore gi kaka kit tuoni ne galagala. Tuo mar ayaki kaka higni ne medo sudo, weche ne lokore kendo achaya gi akweda mane biro gi tuoni ne odok piny. Yath ne obiro mar gayo tuoni, ka bende andila ne ji maonge ayaki ma kamoro ne chich ni ginyalo yudo, ne obiro kendo ne konyo jopiny. Nyaka sani fuong'ruok nyalo bedo, kendo okang' mar kedo kod tuoni nyalo sudo nyime, kaluwore gi yath mar sandan ma koro ibiro chuo diriyo e higa ne ji maonge kod ayaki mar gayo landruok mar tuoni. We have had oral pre-exposure prophylaxis which is given daily. However, the challenge of daily PrEP is that you may forget 1 or 2 days, and therefore then the protection that you desire to get is not assured. This new innovation ensures that once you get the jab, you are protected for 6 months, and you go after 6 months for the next jab. Yadhni opuodh kod duol matayo thieth e piny mangima WHO, kendo e pacho ka ibiro chak chiwe chak higa manyien. Piny Kenya en achiel kuom pinje 9 mag Afrika mane ogone gi tit mar chako chiwo yadhni.
yath mabiro kawo kar yath ma imuonyo kod ji maonge ayaki poni gin kod chich ni ginyalo yudo tuono. This drug is one of the medicines that have been approved for pre-exposure for HIV. As we sit here, it has been approved by the US FDA, that is Food and Drug Authority. It's been endorsed by WHO only 2 days ago, and it's given as an injection, and we expect to roll out in the first quarter of 2026. Pinje mamoko riwo Eswatini, Lesotho, Mozambique, Nigeria, South Africa, Uganda, Zambia kod Zimbabwe. Bad migao mar thieth mar NASCOP kata kamano koni nengo mar yudo sindan ni malo kendo ibiro mana yude ka okalo kuom sir mar Global Fund. The initial price is $28,000, which is, we are talking about 35 million Kenya shillings. So, if anything, if anyone wants to think it's an African drug, it's the other way around. The price of this product, as is not affordable to any African country. The reason why we are able to roll out is because of the multilateral mechanism, the Global Fund. E Kenya maromo ji milion 1.4 ni kod kute magayaki, kata malo 41 mag tuoche manyien ma igamo higa ka higa, gin rowere man piny mar higni 24. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto koro giko ne ochopo singo mane omiyo jolupo e kaunti ma Homa Bay mar milion 5 mar bugo riwruog saga mag jolupo e kaunti no. Kaka achiel kuom chenro ma sirikal dhi godo nyime mar bero sekta mar lupo manie pacho ka. E kinde romo gi jolupo ma otelnegi nyasi no mar Madaraka Day mane obagi e kaunti ma Homa Bay, Ruto ne osingo golo omenda maromo milion 5 ne riwruog saga mar jolupo e kaunti no mar konyo bero chenro gi. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga emano chiwo pesano. Network kaito aoro ne jaduong' Oremo slip ni pesa ni asatimona nade aseketo tangisa ni kikimul to milion 5 nyalo neno ni pesa mang'eny. Nyumbunge ni wanwa seketo 1 million, jatelo keto 5 million, an pod adong' gi 1 million. Iluwa maketho nam konywa uru, inyalo mor kawuono to kiny onge gimoro motimona nade makoro wayudo. Anadwa kuwauni kanyo wakonyre kabisa mondo warit nambwa. One gi unity in this county, ni we are working together as a county. Uno wuon bende, you must work together. Tarik 30 mar dwe ni wachano mar bedo gi yiero maduong' mar sako no, kech sani koro wan gi members moromo, wabedo gi yiero maduong' mar sako, aeto wamanyo expertise ma koro dwa konyo watayo sako, aeto wachako weche mag kungo kod hola e sako marwa mar Homa Bay County BMU Network. Rates mwayudo godo hola e bengi ni malo ma ok jolupo nyalo, to mani koro dhi bedo kaka achiel kuom kuonde wa mwanyalo yude hola e yo mayot, to kendo dhi bedo yorwa mar dongruok. Omiyo en mor ahinya n'ogandawa. Wadhi mbele kwa tiyo gi county governments gi kuonde duto te ma wantiere, to kendo kwa wacho ne gi weche wa to wambwa konyo gi tich, to wadhi dongo county wa gi nam te in general. Madonjano weche mag tuke ni mana kodong' ndalo 17 to tuke mag CHAN chakore ayanga. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen lero ni arita kwe ni kare ka pewe mag Kasarani gi Nyayo ma ibiro tigo ni rang'eny madwarore. Kano wuoyo kinde mane otimo limbe pewe ariyogo, Murkomen owacho ni welo mabiro chomo pacho kaendi e kinde ma tukego biro dhi nyime biro yudo kwe makende. Kenya kaachiel gi Uganda gi Tanzania bago tuke mag CHAN ka Kenya oseiko alap ma Kasarani gi Nyayo kaachiel gi pewe mag orako mag Police Sacco Stadium, Ulinzi Complex, Utalii Grounds gi Kasarani Annex A and B. Arita mag pewe go duto nitiere bwo migao mar arita. To support this tournament are ready. We are also happy here at the stadium that we have very good gates, very modern gates that have been put in place that can only be accessed using the cards, and we do not expect a stampede at the gate.
Jagol machon mar Bandari Brian Omondi oduogo e tim mar Harambee Stars mana kodong' jumbe 2 to tuke mag CHAN chakore ayanga. Omondi riwore gi jagol adek ma osebedo gi tim no kuom ndalo 5. Tim mar Harambee Stars timo orako margi alap ma Kasarani Annex, alap ma oket tenge gi riwruok mar CAF mar timo orako. Harambee Stars timo ikruok margi ne tuke mag CHAN ka tuke mokwongo gibiro tugo gi joloch nyadiriyo e tuke mag CHAN DR Congo tarik 3. Kenya nitiere pool A gi timbe mamoko kaka Morocco, Angola kaachiel gi Zambia. Tok tugo gi DRC Congo, Kenya biro rakore gi Angola tarik 7 kapok gitugo gi Morocco tarik 10 dwe mar 8. Nowadays, there's no underdogs when it comes to football. So we just have to believe in ourselves. For my teammates, we should demand a lot from ourselves first, because we are playing for the country, you know. So we have to make our loved ones, the Republic of Kenya, proud by giving the best performance that we can, so that we can write history and leave a legacy behind.